Hey, Onyulo. Mano wer mane miwero no? Mano wer mane miwero no? To ginyiri moko lewo chunya landi waka. Dadi by the way nyiri kendo dwa walo manade gi joma chuo. Gitimo ang'o? Oblet nyiri dwa walo. Bwana ni nyako moro mani che nasayo malich nyalo paro na ni kwen. Pare. Kapare. Athino nasin wasayo mar ngade. Mang'eny. Severally lori. Yani ne kinyalo pim kaka sach man wasayo go kisoe lori to pong. Ting'eni in be adwa mana naketi kuma wakete nyako no waketo no. Nade? Niwach tindi dwa ni irwenywa. Adwa nyunade yawa bwana to magi tango adwa nyunade. In ok ine kaka itimo tiki na itimo nang'o no? But can you notice? Notice board. Mane gimana ada na meraket nu. Adwa ni yande by the way ngene nasa jako bedo gigine muringini ne. Jok masani o white ni jok masani na gidai la ne makoro joma dai masani. Tadiri benyi di bose chakulari. Awi ni jodai ni dilaro. Kara tuono ni kumora mora. Tupon tuno sebiru nyaga koru. Ai, ane ma gimana we go ni gini miriambo junior. Ni an gini nyalo larwa. Kwani manto kare choru mamaro mnade. Tukendo sani kendo mana nyiri malando. Tadiri nyiri malando to dhikete nango. To chon wasayo gi. Ayo me chon wasayo ga mera makiro ka koro walenga da mana ginan ge jaki mar. Mesa maki jaki please. Aki please. Please call me no Joseph committee yogo kasai monde chulgo bino. Hen ka maro go wiko sen ka maro ngato go chini ade makoro wiye ko jaje ni mana. Iti dwa dal na radiel. Bwana dong nyocha timo kamacha. Yambo. Bana mi alworo nade pon. Kendo ma jigi tuon go so gitwere kuom ji. Gitwere kuom ji. Yambo. Adier. Bwana ne luor bwana. We luor. Afil luor nade bwana ni changero. Sani neno kaka chon walaro gi cha. Sani ni makori dilari. To joma poko ikore. Nang'o? Wana nzani man bwana ndo zani poda dwani mundu sivreji na ungi koda mondi bwana matina at least wabeli kata kodi giiga ni basa at least kwa lungu ngat machelo konyo. Togi se bo bwana ndo zani bwana kosi ini tise ikuri kendo. Negi biro githuon kosi ini milungo gi. Obiro githuon. Yambo. Bwana ngine sene no. This style moro masene no go kanya timo nyako nani do namba tucha. Okay, malach. Ntika ko cheki. Ingena nange ngato kaka cheki ngato. Dongare ini mado. Dongare ini manisa wacho diche chingcha ni tu ko sama kaka nyako nyalo cheki to ngiso gimoro. Koro dwa nango embo dwa no kawa ge phone. Okay, ini yani ana mongia. Bwana itango miero kalaro giji nyaka gikmani alande ge ngato. Yani sane o kalar ko digine mage laro wa. Ani makakalo kaje every time to cheka. Nyako mane dai ga mane tie pesa mane dai ni ja dweni. Makalo gi bugu nyage ndia marweri. Julimo jo Israel ni Israel. Ageni farao timo ginade farao giri kulu so papa chane osegon jo Israel be. Nyaka sani koro gichak doke gimidoke saboro chiluongo nang'o? Yes, prep. Saboro mar kanisa cha. Token lunch. Saboro nitie moro ma ji dok. Nyako no.